gi mano mar Tanzania ahinya ahinya kaluwore kod mak kanyakla kod iwacho ni mak mar Boniface Mwangi ma bende odiochieng' manyoro bende koro nowe thuolo kanyakla kod joked ratich oganda ma bende nogeng'negi mar koso donjo e pinyno mar Tanzania. Ang'e ni kapok wadhi nyime, weche mopogore opogore bende osebedo katimore e pacho ka. Aparo ni Elnine mane ikwayo mar mondo mi in bende ichiwe duondi kapok wadhi e thor wach machielo mosebedo katimore e pacho kae. Pap mari. Erokamano ahinya, Sharon. Kapok wadhi e twak machielo madhi mbele e piny mar Kenya, kapok waweyo wach mar Tanzania kod ang'owa gi Kenya. Kwayo maduong' mwakwayo sirkal mar Kenya ewi riwruok mantiere e kinde gi Kenya. The relationship mantiere e kind Kenya gang'owa gi Tanzania. Gi sani Tanzania osenyisowa gima en kaka okawowa wan kaka jopiny. Konyalo deport jotendwa, kare johandwa madhi kocha cha gidhi bedo treated nang'o? Koso gisebedo ki gibedo treated e yo moro mopogore? Ginyanyasa. To pok giwacho. Gisebedo ka ginyanyasa jo ohala madhi kocha, kata jok madhi mane tour, kata jowuoth. Ka magi jotelo mogwel modhi on a mission, nok gidhi bayo. Notimnegi tim kainani. To kare johala kata jowuoth modhi e piny mar Tanzania, kare donge chal ni gisebedo ka ginyanyasa gi? Ema ni voices, duol ema pok wabedo kwawinjo. Ineno? To kare, kopo, ing'e ni piny mar Kenya ka sani, kwang'iyo gik mwachamo, mchele. Mchele Tanzania ni kumoro amora, ma kata idhi mana Turkana, mchele ni iluongo ni Tanzo, be ichame Kenya kande. To ok ni mchele onge Kenya ka. Mchele opidh Kenya ka nyowuoyo. To kata kidhi Kano kucho, iyudo ka jopur okoso chiro mar uso. Nang'o? Nikech cartels osekawo momako nang'o? Gi import gik moko kowuok Tanzania kadonjo Kenya ka. Mar ni jopur ma Kenya koso ang'owa? Koso chiro. Kitungu. Kitungu mar Tanzania ema wachamo Kenya ka. King'iyo wach chak, chak gi sukari wuok Uganda. Jopur, jopith mag dhok ng'eny manyiedho chak. To gikoso chiro. Ma chak mondo mi ous per lita Kenya ka, bei ni piny molo chak mar packet mabedo imported ang'owa kowuok e pinje maoko. To wakia nang'o chege gi bolos gi e yo makare. Nang'o dak waus chege mantie Kenya ka? Maseyo ni en kuom jotelo koso cartels koso nang'o? Nikech ing'e ni bende jotelo go, borders bende ineno jotelo go gi cartels go. Cartels go ok nyal tiyo kok omigi puoth koya kuom ang'owa? Kuom jotendwa. Nikech koro Tanzania osenyisowa gima gin. Gikawo mchendgi, giduoki, gikawo chiembgi moro amora ma gi import ka. Jo Kenya ka puro pur moromo. Chiemo nitie Kenya ka. Nang'o jotendwa dak promote jopur gi gi suppliers ma Kenya ka mondo mi wacham gik man Kenya ka. Ka Kenya was able to fight for ang'owa? Production mar ang'owa? Lewni ma Kenya ka. Ma sani Rivertex ne tiyo, wanyiewo lewni ma Kenya ka. Nang'o jopurwa ma Kenya ka dak gi boost ang'owa? Visibility margi mondo mi wacham chiemo man Kenya ka. Jo Tanzania okawo chiembgi odok godo, wacham chiembo ma Kenya ka. Sankara nosewacho kendo asiro, jokwecho gi pudhe te mantie Nairobi ka, gin jo Tanzania. Dhi wuo kodgi, gin jo Tanzania. Giwuok Tanzania. Nyaka bok nya wuoyo nyalo wuoyo. Gin jo Tanzania wang'egi. Kaka no deport ang'o jotendwa kowuok Tanzania cha. Ka sirkal ok nyal timo mano, wang'e kuma borders nitie. Wabro sembo pudhe te gi lori, waduoko borders Irare. Odog Tanzania. Erokamano. Kamano. Adwaro mar mondo mi wawe